kata kamano piny owacho to oseyo ji mapenjo nengo wuodhno ka jawach lo sirikal Isaac Mwaura wacho ni limbeno dhi kelo ber mogundho ne Kenya moloyo nengo mochul e wuoth. Walter Nyambaga miyo ler mar wachni. E limbe makende mosegoye mbaka, limbe mar jatend Kenya William Ruto e piny Amerika mosani osenyuolo penjo mathoth ewi osigo ma limbe no biwo e aguch Kenya. Mbete mar piny Amerika e pacho ka ogolo ler kendo chikore gi chien ni gin ok gichulo ne Ruto ndege mar jokaruoth mar Boeing 737-700. E barua mar Ramogi TV chwoe wang'e, jawache lombete mar Amerika Andrew Veveros okoni Amerika ne okawo ting' mar nengo wuoth mar ndege motigo kod jatend piny. Ndegeno mar 737-700 yangore ni omuonyo chudo mar silings milion 2.4 kuom sakasa, manyiso ni wuoth mar ndegeno kende kowuok Nairobi nyaka Atlanta, Georgia, machwe nyaka Washington DC owinjore omuonyo omenda maderom silings milion 200 dhi gi duogo. Nyadhi kod lach mar ndegeno yango ni emomiyo Ruto ok otiyo kod ndege mare mar Fokker 70ER. Jatend piny William Ruto nyocho chopo Atlanta, Georgia wuok tich mar saa 11 modhiambo seche mag Afrika ma Ugwe, ka en kanyakla kod jodito mag sirikal kaka jatend migepe to kod migawo mar weche ma oko Musalia Mudavadi, jakom riwruok mar Governors Anne Waiguru, gavana ma Machakos Wavinya Ndeti, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah to kod jalos tuke malombo jopiny Eddie Butita e kind jok mamoko. Matimore ka kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna koro dwaro ni mondo sirikal opedhie lela bajet motigodo e limbe mar Amerika e kinde mathoth mag jotije counties to ywago osara mar dweche buora mapok ochulgi. I want to move and ask my fellow leaders in the Senate and in the National Assembly to launch an inquiry into the Asla Jet Season 2 to find out who approved this expenditure. Kenya very proudly just a few years ago launched direct flights from Nairobi to New York, flying directly into JFK by our national carrier Kenya Airways. We are very proud of that airline. I don't know why the president would not take advantage of that direct flight to fly into JFK. Jawachi lo sirikal Isaac Mwaura to dok ne sirikal kendo dunyore kod jogo matemo penjo kit kwan mag pesa Ruto tiyo godo e wuodhe ma Amerika. Kwa hivyo ni nyinyi wakulima ameenda kuwatafutia soko. Kwa hivyo wewe unauliza maswali hayo, hiyo maswali ni ya kiupusi kabisa. Shindwe wewe ibilisi pepo baya. Rais ameenda kama mzee wa hii kijiji ya Kenya kutafuta, alafu unauliza fare ni pesa ngapi? Na akirudi atarudi na zaidi ya hiyo fare mara milioni. Walter Nyambaga, Ramogi TV.